Thuolo machielo majaber jahera kendo janeno mar Ramogi TV sama warwaki mondo iwinje kendo ine weche manyien mag Migago. En odiechieng' onogo ma bende jatend piny Kenya William Ruto kaachiel gi jalupne Rigathi Gachagua otimo limbe e kaunti ma Homa Bay kama gidhi sidho chenro mopogore opogore mag dongruok, kama bende orwakgi gi jotelo mag kauntis moting'o Gavana Gladys Wanga. Magi to gi mamoko mwaikonu e weche manyien mag Migago machiegni, to mokwongo thuond weche. Jatend piny Kenya William Ruto yango chenro mag dongruok ma Homa Bay motelo ne limbe mare Siaya. Kwani sisi watu wa Baragoi tumekosa nini? Tunaomba serikali tuimarishie usalama. Ji ariyo yudo hinyruok marach bang' jokuo jamni monjogi e gwenge ma Baragoi. To jogoro mag duond buche mag siasa seyo piny owacho kuom deko chwalo negi omenda. Machiegni nyinga Milton Ochieng. E kinde ni jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua timo limbe gwenge ma kaluwo odiechieng' ma kawuono ni e kaunti ma Homa Bay. Jatend piny oyango chenro mopogore opogore mag dongruok e kaunti ma Homa Bay e limbe ma kawuono. Ruto yango chenro mar gero udi ma nengogi ogonyore e kaunti ma Homa Bay, ka bende obiro yawo chiro mar Homa Bay kod mano ma oyugis odiechieng' ma kawuono. Limbe mar Ruto biro chopo nyaka e od thieth maduong' mar kaunti ma Homa Bay kaachiel gi dho wath ma Paya. Maeri e limbe mar Ruto mar ariyo e kaunti ma Homa Bay nyaka ne yiere kaka jatend piny Kenya mar abich. Wabro kelo ni mathoth e wi siganano e seche moko mabirogi. Ka wadhi weche mamoko manyien en ni e kinde ni jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua timo limbe e kaunti ma Homa Bay ka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod nyawadgi ma Migori Ochila Yako gin moko kuom jotelo morwako jatend piny. Bang' limbe ma Homa Bay, jatend piny Kenya William Ruto biro dhi e kaunti ma Siaya ngesoni. Ruto biro yawo kar timo somo mag lony manyasani e mbalariany ma Ramogi Oginga Odinga of Science and Technology. Kae bende obiro bedo wendo modhiale nyasi mar rwako jatend migawo ma tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo e kar chung' od bura mar Arieda. Wawinjie geno ma josiasa nigodo motelo ne limbe mar Ruto. Malo en no serikal nyaka rang kaka keto gik mane gichiko jopiny e tim, nikech kata sani kirango mus kaka serikal ringo ber mwaseneno onge, to wasetieko ndalo 100 gidere. En chandruok pukuna pale, nikech kata mana wach mafuta miloseno wan kaka jo transport sani mtoka pogre gi mafuta e pesa diere. Kichaki gole pesa do tich tiyudo ka pesa midongo tin. Kaka Siaya ne wago kura kwa ng'eyo ni gik mane former governor gik mane former governor chako bro rumo. Sani wasetieko ndalo 100. Stage kidonje na sama sani ji oloko cho ute noger kanyo machalo lodging kata gima gitiyo onge. Koro kata kama chokie jikidwa mondo ititiji mtoka malong'o onge, dhano bedo skata duku na pale. Omiyo wan wakwayo mnan koselosnwa stage to wabiro yudo kuma ber mwatie. To ka en kaka en ni to tich tek, nikech kata kama dichokie customer onge, koth kochwe kuma dhano bwokie, kadwa idho mtokni onge, dhano kodonji stage to donjo na pielo. Utego nolosi gi choche. Koro tamwa kama waketie kata beria kitiyo tichal ng'ama tiyi bungu. Pogo Siaya kidonje nikori donji town kod woko mare onge pogro. Kata jowuoth miting'o kiakta ni stage mar gin ga kure. Makata ka ng'ato wito sike moro onge kuma dodhi penji. Nga iluonga ni Frederick Omondi Otieno, ajala ma Siaya. An gima nanyalo wacho ni mondo koyie to sirkal otimnwa gima miyo uchumi ma Kenya idho otemo duokno wach mafuta. Nikech wan kaka wan transporters ma Siaya adier, inyalo yudo ka seche moko ikowo ng'ato kumoro to kirango nengo mano mar fuel machon chande gi masani, yudo ka an awuon an ng'ama oting'e, an ahinyra to en owuon oneno gi korka kore noneno ni na amaye, to an gima neno ni kaber to oduokno wach mafuta. To sama oduokno wach mafuta
kata gik mane koro inyo kiwacho wach kodhi, wacho gik ma koro wanyiewo ma bende konyo nyithiwa kata uniform girgi. Gigi bedo mana transported gi wach mafuta. An kona kwayo ni sirikal mano wayiero nowacho no bro konyowa to duok ne jo Kenya mafuta piny mondo uchumi ma Kenya oduokane e kare odokane piny. Gijinga iluonga ni Michael Otieno, an jo ohala ma Siaya town kae. Gima osetamowa, piny osebedo matek, sani koro wa approach yawo skul. Inwang' ka janyuol go koni gi koni mondo nwang' kaka oyawo skul, otero nyathi skul, to pesa ok yot mondo oyud. Gimomiyo pesa ok yot mondo oyud, piny nosekethre, to ne wayudo government manyien motel gi ker Ruto wakwa Ruto nokawo gokor giket piny. Election noserumo, campaign noserumo. Wach mar jalupne go aga kore koni gi koni miyo piyo be mago be kelo piny bedo matek. Ketie joma chunygi nigi mwandu resources gi to ginya tiyogo mondo float piny ka mondo konyo piny. Kech gineno kaka government nitie joma go korgi. To most of joma nie government gin jok man gi pesa. Waneno kanyocha government otimo yiero mar minister CS, oyiero mana jok man gi pes madongo dongo. To jogi pes gi ok ginyal tiyogo mondo konyo jopiny. Wakwa sirikal mondo gi kaka nyalo ng'iyo jo ohala ma piny. Nowach gimoro kae kane government bire kawo telo, kano campaign, Ruto ne campaign kawacho odhi ng'iyo jo ohala man piny kabisa, ng'atno maloko ohala. Ta wakwayo ong'iye ng'ano maloko ohala e yo moro ma ng'ani nyalo lokogo e yo maber. Koko alwora ma loko bedo maber, yudo bedo mondo ohala obed mayot ok yot. Nikech inwang' ka ng'ama nyiewo gini tek, tich onge piny. Inwang' ka gik minyiewo, for example sani, government manyocha nokalo ne tiyo gi subsidies ma chulo, ng'iyo kaka kelonwa mogo, iketo iwave gik moko ma price mane mogo ne dok piny. Gini government otame. Ta wakwayo sirikal Ruto nowego kore, ong'i kaka ne wadgi tiyo mondo at least wawinj mayot. Pek opong'owa, wawe wach moro ni ng'ane ne kawo telo, kia mogo dobedo 300, mago gik mwagole pachwa. Ng'at mitemi wachoga, ng'ano onge sirikal, ng'ama nie sirikal mondo ng'i kaka nyalo ting'o upliftwa mondo uchumi obed maber. Ka wadwa siko pile pile ni ka jatelo dhi kamoro to mana opinzani miwuoyo kuome mar opinzani otimo gini, wigi wil gi tich mano oyiernegi. Wan jopiny ne wayiero government mondo otolidwa e telo maber makare manyalo miyo piny bedo mayot. To gimomiyo piny ok nyal bedo mayot, sa asaya ma ng'ato odhi yawo tich kamoro, odhi yawo business kamoro. For example, sani wawinjo nodwa biro Mabeyo, odwa biro Siaya, warwake Siaya. Ta wakwayo ni kobiro Siaya, obi mana gi dongruok mad konyo jo Siaya. Kodhi Homabay, odhi mana gi dongruok mad konyo jo Homabay. Nikech piny tek ateka kabisa. Sani bro chopo kaka sani wawinjo rumas, but ok en adier. Nyithindo dwa dhi skul, jonyuol kia kata nyithindo mane otimo penj klas 6 grade 6 ni iterogi e primary, iterogi kaka jomage, to school fees idhi chul nade? To school fees ni sami chule oringo nade? Pok omigi that program kaka gini. Koro gikia ni nyithindwa madwa dhigi gidhi bet e primary ni gin jomage. Kech adier ka nyathino osetimo penj nong'e nosewuok kanyo. Jodak ma Kisumu West geno ni chenro mag piny owacho biro sudo kodgi machiegni poni Huma Center oyangi e alworano. Jalup jata tije maduong' e migawo mar Huduma Fund Gatobu Karera oyango ni chenro makamano nyalore bang' kane giyango lipot mar nono kaka inyalo ta chenrono. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu olero ni onyiso geno ni chwalo Huma Center e gwengego eko biro kelo yota e chwalo kony ne oganda. To support the call, basically to devolve services closer to the people, and after we have done with our work and our report, then a decision will be taken, and then we'll see how the operationalization can happen. Now that one depends because we have to write the report first. What's there, what is not there. So that one will come, it's a technical aspect because if there is work to be done, that has to be completed first, then we'll go to the next step.
From the face value, are you satisfied this space is conducive to set up Huduma Center? This is a part of this country, and of course it doesn't matter in terms of service delivery. The government will offer services wherever Kenyans are. So this is a facility that is there, and it is adequate because even now it is serving Kenyans. So we can always find a way how we can work with what we have to be able to offer services. What plans do you have for expansion of Huduma services across the country? Well, there is a strategy to, like I said, to have services come close to where people are. And there are several strategies we are using where we don't have a physical facility. For instance, we use a strategy called Huduma Mashinani, where Huduma centers, like the center manager here, will organize once in a while his staff to go where services are most needed, in the villages, in the townships, and offer services on a temporary basis. They'll set up camp there. They'll have power, they'll have the machines, and they'll be able to serve people on the ground. Even if there is no physical facility, we will set up tents. So that's one of the strategies. The President has directed that within 6 months, government services be digitalized. Yes. As Huduma Center, we put strategies in place to ensure that that is effective within that time frame. What I can say about that is that Huduma Kenya Services and Huduma Kenya program is already a digital platform. So I think going forward we can see, of course, how we can better improve, but we are already into the digital space in terms of serving Kenyans. Thank you. Wan wamoro odiochieng' ma kawuono ka waneno ka Huduma Secretariat owuok Nairobi, to Huduma wa mabe nitie Kisumu e town, bobiro ni mondo gine ni to office ma wantiere go Jola makoro en headquarter mar sub county ma Kisumu West ni. Bentie yo minyalo kete kata koko duong' no romo Huduma Center mantie Nairobi kata mantie ila mantie Kisumu cha. Bentie yo minyalo tie gi nafas ma wan go ni mondo wakele tije moko manyalo konyo jopiny kae, mondo jopiny koro kik wuoth sama koro wang'eyo ni piny tekni, jopiny kik many pesa ni kode ka gidwa dhi Kisumu ni mondo giyud konyruok chalo mawuok Huduma kae, kendo mondo jopiny kik keth seche gi nikech kiwuok koni mi mano tiende no rumo. Wang'eyo ni no piny Watimo mos nyakwara Ramogi kuom ng'ikruok mar pichano. Kara kamano wabiro dok e siganano mar Huduma Center e seche mabirogo. Ka wadhi weche mamoko, ni ji 4 oyangi nowito ngimagi e kinde ma ji 3 mamoko to noyudo hinyruok kaluwore kod kuo mar jamni e gwenge ma Yel, Kurkum, Laisamis e kaunti ma Marsabit. Komanda mar obila e kaunti ma Marsabit, Robertson Boloi, oyango ni monj makamano notimore kogwen makawuono. Moko kuom ji mane olalo ngimagi e monj makamano gin kaachiel gi nyathi manyako ma jahigni 14, rowere moko ma jahigni 7 to gi mamoko machuo 5. Boloi nolero ni jokwe maromo 15 manomanore gi bunde nokwalo ngamia kod diek ma kwan-gi pod ok oyangi nyaka sani. Obila dhi nyime kod manyo jonjorego e kinde ma ji mane oyudo hinyruok to dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth maduong' mar osiptal ma kaunti ma Marsabit. Kuleta msichana ambaye alikuwa hai akiletwa kutoka Kargi kwa ndege, alikufa akiwa tu kwa ndege. Minister ya security akienda mahali anasema sasa mtasikia, tutachukua hatua. Hiyo kila saa ni mdomo inaongea. Akitoka hivi watu wameuawa 5, 6, 7 hata 10. Saa hii leo watu 8 wameuawa. Kama kweli ile kitu anaongea ni kweli, itatusaidia. Atusaidie leo. Hii shida iko ndani ya Marsabit. Tumeomba serikali tupatie KPR. Ni huzuni sana kupoteza watoto wadogo, watoto wenye hawana hatia. Hakuna kitu yenye wamefanya. Ndio walisema fahari wawili wakipigana nyasi ndio inaumia. Na hii ndio mambo tunaona sasa, hasara, watoto wanakufa, watu wanalia. Ji 2 dhi nyime gi yudo thieth e osiptal maduong' ma Samburu bang' jonjore monjo gwenge ma Baragoi kendo chielogi kod magina otieno mokalo. Kaluwore kod anyuolagi, jonjorego nomonjo gwengego kendo chako chielo jopiny kod magina. Koro gikwayo piny owacho mamalo mondo mi orid weche mag arita kwe e gwengego, to molo e kinde ma jopuonjre dhi yawo sikundegi jumbe 2 mabiro.
Kwa majina naitwa Tome Mekwi. Ni resident wa Baragoi. Na inasikitisha sana kuona ndugu yangu huyu hapa amepigwa risasi. Iliali hakumchokoza mtu wala hakuenda kuiba. Amepatikana tu akishunga mali yake na hivyo basi na akapigwa risasi. Kwani sisi watu wa Baragoi tumekosa nini? Tunaomba serikali ituimarishie usalama eneo la Baragoi, Samburu North. Currently the patient is stable and recuperating well in the ward. No, there was no foreign body found. There was an entry and exit wound, so we didn't find any foreign body or bullet in that case. Kuna watu wawili ambao wamekuwa wamepigwa risasi, na tungisisi kama raia na viongozi wa Baragoi tungependa kuomba serikali tupate lasting solution kwa maneno ya vita, kwa sababu every now and then kuna watu wanapigwa risasi, kuna wanyama ambao wanaibiwa. Jambo la muhimu ambayo serikali walifanya, walitupia KPR, na tungeomba sana serikali kuu iwatafutie hata mshahara kidogo, kwa sababu wanafanya kazi on basis of voluntary, na kufanya kazi ngumu kama hiyo ya kwenda kushunga mali na maisha ya raia bila salary inakuwa ngumu sana. Director mochuni weche masomo e county ma Kisii Pius Ng'oma koriwore gi jokanyo mamoko e county no timo nonro e sikunde mopogore opogore ka ginono ikruok mag sikunde go ne chenro mag somo mag junior secondary. Ng'oma wacho na tamalo 50 mag sikunde oseketo ikruok makare. Moko kuom okenge mane ing'iyo oriwo gedo moromo ne jopuonjre, puoth kowuok kuom duol mar NEMA to gi NCA, dwaro mar bedo gi kuonde timo nonro kata lab, pap ma nyithindo nyalo tuge kaachiel kod kuonde mamoko ma nyithindo nyalo dakie e kind mamoko. Sikunde ma ok bichopo dwach migawo mar somo e ikruok mag junior secondary ibiro riw gi sikunde mamoko machwalo somo no mantiere machiegni. Elezo na serikali wame-recruit 30,000, lakini nikiangalia sana nitaona hata shule za msingi siko 30,000. Kwa hivyo inaona kama kwa hesabu yangu mwalimu mmoja ataenda kwa shule moja. Na sijui sasa kama huyo mwalimu mmoja atafundisha hiyo subject zote ama itakuwaje. Kisii County we are slightly above 50% in our assessment for the KIPSEA. We are still moving around to get more. Only one school so far, one of the private schools that had given a request in our assessment had been disqualified. But most of our schools are ready to go. As you can see, we are with the Ngao with us also. We have the sub-county director. Feeder schools, any school that are serving less than 35 enrollment for the KIPSEA, this must be designated as junior schools. But other parameters will come in, checking on the disability of the learners, the proximity of the school from one another. Kapod wani weche mag somo ni migawo mar somo e county ma Nakuru oyango ni giseketo ikruok makare ne jopuonjre manotimo penj mar KIPSEA mowinjore odonjie junior secondary higani. Jata chenro mag somo e county no Fred Osewe wacho ni skunde 228 osetemnegi nonro e odiechieng' mar 2 mar chenro no, ka 157 kuomgi gin skunde mag piny owacho to 94 gin skunde mag ji giwegi. Osewe wacho ni skunde 217 osepuodhi mar rwako jopuonjre mag junior secondary koting'o skunde 152 mag piny owacho ka 65 gin sikunde mag ji giwegi. Kata kamano skunde 9 mag piny owacho kod 19 mag ji giwegi orem yudo puoth makamano, wira ni pok gitimo ikruok makare. Officers mekwa osedhi e skunde machopo 228. Kuom 228 go 157 gin mag serikal to 94 gin mag jomago ohala maran skunde. To skunde 228 go 217 kuomgi okadho, tiende ni wayudo ni udi mantie
to gige mag somo magin go miyo ginyalo rwako nyithindo mabiro e junior secondary school. Ai wan gi skunde 9 mag sirikal mano yudo ka podi gin piny matin, koro waloko gimiluongo ni feeder schools, tiende ni nyithindgi biro dhi e primary school machiegni kodgi mar sirikal. To kuom hawi marach wan gi skunde 19 mag private mane oyudi ka ok gichopo e kiwango mwaketo cha, tiende ni gin ok ginyal, gin bende nyithindgi ma jo klas 6 madhi 7 biro chuno ni mondo odhi e skul moro mopogre ma ok kanyo. En mor mara ni medo kete Ramogi TV e chenro mar weche manyien mag Migago. Yiena mondo asom ote machok miseoronwa e laini mar ote machok ma en 2-3-600. Omondi Odongo kawuok Bongu Kanyadoto wacho na winjo yo makare achomo asembo tir achiel kachiel janeno onge wach. Migago chopo no maber mari Dalbat Obora kaeto Ramogi kelo no weche manyien gi kukogi mano Ambuga Jakombija. Kaeto machielo bende wacho ni en Benta Charles. Aneno Ramogi TV kantiere Karen ng'ato bendo ndiko kani kaluwore gi jok monegi e njore ka, wacho ni yweyo mokrumi migi ruoth. Omondi Odongo Paul Ochanda Rais Kibie akiano ndika ng'omano ok chal na kata dholuo. Owacho ng'ato to wacho kani siasa okrum lakini warwako ker an Uru Nyambok maro Yogis Dala. Nyakora Mogi wabro bedo bende ka watero achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay kama bende wabiro tero e nyasi mar kopo mar wuon jafwambo maro ma kaunti ma Homa Bay Alia Beach, mabende moko kuom jotelo ma kambi mar Royal Media Services bendo chopo kanyo. Bang' thuolo machuok Kenya wabro tero Homa Bay mondo wang'i ane ni to chal nade chenro mar kopo mar wuon jafwambo Alia Beach. Aka uyweyo mathin waduogo bang' thuolo machuok. Raundi ya tindi kwa tigara botaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Haki nombogo boli mbai wana ina boli ga. Hosima da gati ya bichi. Karo masachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabu atire baka. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchota kitipo soku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune ya mate yaye. Ayo montaku ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani duond gini oseyudi. Elony kod lai mopogore opogore kaka siasa. Monego watim and empowering the women. Somo. Education. Magni pinom timore okang machalo nade. Ohala. Ohala mag joma mine. Wang'eyo ni mine nigi ting' matek. Kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth. Weche mag tuoche. Nyaka watim capacity building wa network gi health department. To kod mamoko. Jailieta kelo ni duol gi chienge sukangeso sa deko tieno e Ramogi TV e chenro mar mine wacho. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina anaitwa Dani Joge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu.
So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major League Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangini wakelo ni request kende, yani ili yoro text, yoro message. Number ma studio enaria deka uchelo nono. Ma entie dero, the house of rumba. Machiegni kendo dwaro machopo kare chik majiwo kwan marom ma joma chuo kod joma mine e lemo mag telo midendo ni two-third gender rule oyudo ji bang' od bura mamalo kod mano mar Senate ma pacho ka yie keto maino e neno ni dwaro no ochopo kare. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula owacho ni karo bedo ni dwaro no pod ok ochopo kare kinde mokalo piny Kenya osego ndamo e neno ni tend mine omi pek e thurka. Wetangula ne wuoyo e boma ma Naivasha kama no yawe ayanga romo ma jo od bura ma mine e bwo riwruok mar Kenya Women Parliamentary Association, nyasi ma bende no yuore gi spika ma Senate Amazon Kingi kod jatend migawo mar kit chwech Aisha Jumwa duto manopuoyo kwan joma mine manoyudo kombe mag siasa mosebedo ka medore pacho ka. So on the onset, anything that brings women to parity with men, I will support. Regardless of who brings it or how it is brought, because like Obama said, you cannot win a game if you are playing with half of your team outside the field. You cannot have a team of the first 11 and you field 6 men and leave out 5 women, or field 5 women and leave out 6 men. You must have a team. You, honorable members, bear witness to the fact that in all our duties at the Senate and its diverse committees and panels, women legislators play key roles and exercise their leadership potential to the fullest. This we shall continue to do as and when occasion demands. Inevitably, we must come to the consensus that unless women achieve equal status within governance and political structures, our efforts to strengthen the democratic base and expedite crucial social and political reforms will be hamstrung. Jagoro maduong' mar riwruok mar jotich pacho ka Francis Atwoli oseyo governors e tim mar riembo jotich e tich mag counties mane ok ondiki tich kod governors machon kanolose ka chung' od bura ma Huisero e county ma Kakamega. Atwoli nowacho ni nitiere governors moko mosebedo ka teng'o lwet jotich ma kamago mogo ka giwacho ni ondikgi tich e ataro mar chik. Atwoli noramo mar dhi e doho mar kedo ne ratiro ma jok mosebedi kiriembe tich e tok chik. Atwoli bende nokwayo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mondo okete lela nyinge ji mawachore noyako lope e puodho mag Alana Kalalu e kaunti ma Kilifi. Mtu mzuri Salmoni habari na hapa mzee wange. Na huyu mzee anaongea tu vizuri na mnasema oxygen iko chini aje. Mimi nitawapeleka mahakamani. Na mimi nikisimama na any governor in this Republic of Kenya, judge atasikia mimi. Hatasikia hawa. Because I'm an elder, I'm an experienced leader. Mnaona? I've been around for some times and I deserve to be listened to simply because I speak the truth.
E weche mamoko bende en ni duol mochung'ne wuodhe mag nembe e pachoka orido chenro mar neno ni joriemb yiedhi mating'o jowuoth kod jolupo ong'ado lesen madwarore e pachoka. Kanoloso kod jofwambo e gwenge ma Malindi Marine Park, maneja mar KMA bade madhowath Nam Chumbi Alex Munga nonyiso jogo manigi paro mar bedo gi yiedhi e nam ni yiedhi maggi nyaka non makare kapok oyienegi donjo e nam, lupo kata timo tije mamoko. Munga bende nowacho ni chik makamano ok en mar sando jogo matiyo e nembe, to en mar bero alwora magitiye. Since we are doing this exercise, not for the sake of harassing any operator in our country, and for us to encourage compliance, we, together with the Office of the ODPP, decided to apply the diversion policy, where violators who admit non-compliance are taken through they're taken through the diversion policy, where they sign an agreement that they will make changes within a period of time before they go back to operations, instead of taking the normal route of the court process. Jaod bura mag Gatundu North Elijah Karuria sani koro riwore kod jodak ma kachung' od bura mare e kwedo chenro mar piny owacho mamalo mar kunyo yawo moro kono. Piny owacho chano mar kunyo yawo Mandaragwe e gwenge mag Atei, Mwimto, Kanjuku to kod Watathi machiegni kod yawo machielo ma Karimenu e nengo mar siling bilion 24. Kururia mane loso e romo mar kawo pach jopiny ne oseo mokalo piny owacho kuom keto gwenge go tenge e chenro mamoko mag dongruok. Nowacho ni kuom higni mathoth kar chung' od bura mag Gatundu North osebedo ka onge kod apeini kaachiel kod teko stima. Na mimi ni mwenyeji wa huku upande wa Mwimto, na hii demu inakuja hapa, ukweli inanidhuru kwa sababu kuna ingine imejengwa pale Karimenu, na ukweli kutoka hiyo ijengwe homa haiishi, tunaendelea kuwa na homa kali sana. Tuna msitu, tuna shamba kubwa la serikali ambalo linaweza kutengezwa badala ya kuwahamisha wenyeji hawa na kuharibu na kumaliza miradi yetu. Tena tunaona kwamba kwa sababu tauni yetu kubwa ambayo ni senta ya Kamwangi itaadhiriwa kwa sababu hili bwawa limekaribia na limo katikati ya jiji letu la Kamwangi. Madam Alice Wahome, hata wewe uchukue gari, uko na gari ya serikali, ujilete hapa Gatundu North, uite hawa watu tena, usikie na masikio yako wakuambie kama wanataka ama hawata, na wamesema hawata. Wanasema uchimbe hiyo damu pale kwa msitu kwenye hakuna shamba ya serikali inanunuliwa na kwa unekuwa kurolia. Kikie rais wetu William Ruto, deputy Rigathi Gachagua, minister mkuu Musalia Mudavadi na waziri wa maji Alice Wahome. Watu wa Earth Water Services, hii tabia kuja kuingia kwa mashamba ya watu kupima huku na hamujawalipa, hamujawauliza, hawajui nini najengwa huku, wanasema watapeleka kotini na kitu inaitwa trespass, kwa sababu pia wao hawakujai kwa... E weche mamoko en ni riwruok moro makedo ne ratiro mag jopur niang' dwaro ni mondo omi joket mwandu mag kambi rego niang' ma Mumias alwora maber mar tich kata lwasi makare. Ka gitwak bang' romo kod ten kambino e wi okenge mag duoko Mumias Sugar e wang'e, riwruogno mane otelne kod jakom Joseph Baraza nonyiso morgi e wi kaka jaket mwandu notayo chenro mage. Ne ginyiso geno margi ni kambi mar Mumias nyalo duoge wang'e kendo poni omi jaket mwandu no thuolo moromo mar kelo lokruok ne kambino. Riwruogno bende okwayo josiasa mondo we donjore kod chenro mag kambino. We are here on one mission, that let us identify the strength and the weakness of Sarai. Then we dwell on the weaknesses
so that he can give better services to our people, especially the farmers. Jodak e gwenge mag Atanga e kaunti ma Murang'a kale midhiero kaluwore kod ong'eche mosebedo ka monjo puothegi kendo kelo negi lal mathoth. Koro ochuno mondo jodak ma kamago omany kuonde ma ginyalo time chenro magi mag pur. Jodak dwaro ni duol mochung' ne le mag bungu e pachoka mondo okaw okang' mapiyo ma duoko negi lal mathoth ma gisebedo ka giyudo. E kinde ni giriwore kod apisas ma KWS mariembo ng'echego. Kwa muda wa miaka 5 zimekuwa zikitusumbua. Sinakula kandamia, sinakula avocado na mahindi na madizi. Hakuna kitu sinawacha. Hata miwa. Wacha kamiwa kakitoka pale na ile nepia glass. Sinaanza kukula sinamaliza. Guumbu hata kulala unasikia ni kama waizi, lakini tunasubua hii. Gari ya Kenya na drive watusaidie. Hii kitu itolee hapa. Kwanza sipendagi wa mama. Ukiziambia sienda sinaenda kidogo sinarudi. Ukichukua mawe sinarudi tena. Mtu anaweza kuzipiga ni vijana lakini sio wa mama. Na ningetaka kuchukua nafasi hii nishukuru mkubwa wa KWS kwa sababu kama mbunge wa Tanga wakati niongea na yeye hakufua dafu, alikuja mara moja na akaanza kufukuza hao nyani ili watoke Katanga kwa mashamba zetu ambazo kukuza chakula zetu, ile waondoke ili watu wetu wapate chakula ya kutosha, wapate cash crop ya kuweza kuuza na pia wapate pesa ya kusomesha watoto wetu. En mor mara ni podi medo kete Ramogi TV wadhi nyime gi weche manyien mag Migago ka wasomo moko kuom ote ma wuoronwa e Facebook. An wuod Kanyada Nyalkinyi mar Mbita ayudo Ramogi TV maler kawa ko wuon Ali Abich mar Ramogi, erokamano. Amor kod Ramogi anene maler kantiere Ongata Rongai, mano Charles Asura kaito Sudi B. Bende wacho na mor awaneni maler e gwenge ma Busia. Okinyo Chogo aneno maler kantiere Uzima University kaito Koli Ojuang wacho na winji maler kantiere Homa Bay. Warito mana jatend piny kendo wa mor kode. Milton Ochieng awinji kendo aneni maler live Ramogi TV. Wan kaka joma be warwako ker kod mor gi sironyo mogundho. Koro dongruok ema warito kuom gavana marwa Gladys Nyasuna Wanga. Kaito Lewis Marawasi iwacho ni ler ahinya kendo ler. Kaito ka wanyalo ng'iyo machielo, Bernard Ombuya wacho na keto wang'e Ramogi TV Migago kantiele dala mandel Manyatike Migori County. Hey, I'm Purity from Nyamira. Ne agombo pado mar Prinsinda kolon tiere ang ni wach kode seche mobiro go gi nyathi nyakachi gi ng'e gima ni kaka ang ni konyi. Kara kamano agombo ni mondo akaw yweyo matin nyakwa Ramogi. Bang' ka yweyo wabro dhi aneno ka poda wan gi ote mamoko. Watching you live from Migori, mano an Obado Pius, kaito Rita Rosette, amor kaneno Ramogi News, kantiere Huma Nairobi. Kawadhi nyime riwruok pinje mag Afrika ma Ugwe EAC, kidek bedo gomenda achiel kachiel e thuolo mar higni 4 mabiro kendo nyalo chuno mondo mi olos bengi maduong' mar Afrika ma Ugwe kopuodhe kod jotelo mawuok e pinjego. Jagoro maduong' mar East Africa Community Peter Mathuki wacho no ndamo makamano biro ting'o malo weche mag ohala kod wuotho mar oganda e kind pinjego. Etwak kod ute mag fwambo e kaunti ma Machakos ewi gigo mar riwruok pinje Afrika ma Ugwe abiro keto maino e higani. Mathuki nomedo ni gibiro oro komiti e piny Somalia manono ikruok mare bedo achiel kuom pinje manie riwruok mar pinje mag Afrika ma Ugwe. Pinje ma jokanyo mag Afrika ma Ugwe opuoyo chier mar ohala e kinde mabende chenro ma COVID-19 nombeko ohala. Already this year we are going to finalize possibly where we are going to have the East African Monetary Institute. This is the institution that is going to create a roadmap for having one currency. A community now that spans from all the way from Indian Ocean to the Atlantic.
and therefore trust is now there across Africa. So that is why they Ramogi korwadhi achiel kachiel nyake kaunti ma Homa Bay kama chenro mar koe kar yweyo mogik wuon jafwambo marwa Ali Abich dhi nyime. Ramogi TV mondo wuog oganda magala moro donge longo nokethore kamoro kor waseloso donge olosore koso kolosore Nyasaye oting'na umalo ok mar jachaye koro ok abi ketho thuolo wan ka gi jolendo gi jofwambo gi keyo mukro media services gi jotich mag kambi mar media services kaachiel kod jofwambo gi keyo mawuok e ute mag fwambo opogore ng'amo kelo wadala ka iluongo ni Ali Abich man reporter marwa yiena mondo akaw thuolo mar wako team mar media services mapiyo kaka nyalore akwayo jowa matiyo media services mondo bi ang'eyo ni udwa neno jowa ma jolendo gi to please wang'i onego ti to dhogi kik ti wakwayo ni kata wang'i ti jogi wanwang'o ng'uono mar Nyasaye nyathiwa Ali Abich okelonwa jogi kae waneno gima gichien koro kata wang'i onen mos kiyie to kik igo koko koro kamano koro abro miyo moro kamoro nikech sa owach nyinge mondo gol ote mari mar kuyo kawuono kosetimo mano to ogai marwa mar motelonwa e wuoth ma kawuono bro wacho wach mogik ote mogik mar Kamaral Media Services bang'e kanya bro tiyo kaluongo jowetewa mamoko mabende watiyo godo e ute mag fwambo opogore wan kaka joka ng'at achiel kora kwaye ni komi microphone tiwacho nyingi department mitiye then imiyo microphone nyawadu machielo erokamano ahinya. Ya utimuru nade unjawa gi welo please jomochungi ugengo ne joma ni chien ka koro jomochungi we uchung akwayo madam moyiengore ni waluori kabisa to mina jo chien ka thuolo erokamano amoso duto ne Nyasaye ber an iluonga ni Josephine Akoth Opere atiyo kaka sales rep mar Homa Bay County e Lady Ramogi Legacy Plaza an makawo lendo makuyo moyiedhi kachiel gi mag ohala erokamano. Amoso ni ber nyinga iluongo ni Ken Odhiambo ajanya kach Koguta ane driver mar Royal Media mokelo crew mineno ka gite atimo mos makende ne jok moyudo kuyo Nyasaye mondo rito. Tusalimianeni, hamjambo. Mimi sitaongea yenye wanaongea, lakini nafuata nikiulizia. Kwa majina naitwa Susan Ndunda, nafanya na station inaitwa Mosi FM na Radio Citizen, na Ali Abich tunafanya na yeye, kwa hivyo nimekuja kama rafiki na tunawapa pole zetu. Nyasaye ber akelo kuyo nane owadwa Ali Abich kachiel kod familia mare Nyasaye mondo ket chunje duong' kama okuwe. Nyinga Juma report Ramogi County ma Migori. Nyasaye ber seche duto an iluonga ni Steve Dete atiyo gi Royal Media Services Sales Department South Nyanza mosuru ahinya. Nyasaye ber seche te the family mar Abich wede kod osiepe mochopo kawuono watimo mos ahinya kaka family. Ali en colleague watiyo kode to maduong' en ni wawinjo sigana mang'eny kuom jaduong' to gi team mobiro kae nyisowa ni ne en jaduong' machal nade ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa nyinga mano joja oko anja karachonyo kanyaluo kamoro nadiedo ka erokamano. Nyasaye ber to seche duto awacho gani luonga ni Stella Brenda nyathi mane nakelo kaendi mos mag mbak ndalo kauru mbak ndalo mos duto mowuok kuom Lin Ramogi nyanya kach ko local instrumental mar Ramogi ni kaidonge be Ali Abich be man be wawacho ni be makna wi yani be
abich adwa nyawuowi be. Amosoni ruoth opake. An iluonga ni Ochieng Emmanuel, ajasemerata, to biro aka en mondo mi wakony osiepwa Ali Abich kowo wuon-gi. Antiere ka indie lo Radio Ramogi, mano Ramogi FM, mesa mar kawo weche manyien, to bende Ramogi TV, elo Collins Okaka, James Rabala, elo Vincent Otieno. Watimo mos ne Ali Abich, wasetiyo kode machiegni kendo en ng'at makare. Gima do tieko godo ni pastor wach maber kabisa kendo yalo. Wacho kanyo ni to ka uweye to biro jwang'ou, koro par matut. Nyasaye ber seche te. An jawasiyo wuod Migori. Ali Abich en achiel kuomwa. Achopo kaka achiel kuom jofwambo makeyo weche matuch, to gi sechegi abiro kwayo yo makende ahinya mondo Nyasach kwe obed kod familia achiel kod osiepe. To kora awach nyinga kikarawie. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyasaye ber seche te. Nyinga Simfrozo Kinda, awuok Kisumu Kanyakwar. Atiyo Ramogi TV, asomo news ma tich ang'wen gi tich abich gotieno. Kao kamano mos makende ne anyuola mar Ali Abich kachiel koda joma bei duto. Ero kamano. Aya, ero kamano ahinya. Koro aidho malo matin. Wuod piny, wane gi jopiny. Yesu opaki. Opak ruoth. Jo kanisa opak Yesu. Wawinjo wach mochamo chuny kendo mochuo chuny kendo mopuonjo chuny. Kendo amor ahinya kaluwore kod jadolo moyalo kawuono. An adhi kata obedo ni nabiro e kuyo, tadhi kapogora gi ng'ama nobiro cha. Nikech opuonja weche moko maigi tek, to puonja i dakika 20 kende. Amor ahinya kawuono kata obedo ni wantiere kuyo. Wabiro kuyo kod familia mar Ali Abich. Ali Abich wasetiyogo kano donjo Royal Media Services higa mag 2017. Oyudo ka nasekawo higa achiel, to wasetiyo kode ka bende natelo ne weche mag weche manyien e Radio Ramogi. Wasetiyo kode thuolono duto, kendo ka watiyo gi Ali Abich wachalo kaka owete, ma kata kaka wamosore, kata kaka wapenjore weche, en mani to ndugu to kono chiew nade, Homa Bay chal nade. Ok wasebedo gi lweny nikech en ng'a moro mamuol, kendo nyiso ni kido mane jaduong' okete en kido ma oluwo kendo nyaka sani. Omeno ka kweth mathoth ni duto ochopo ka mondo mi oku kod Ali Abich bang' nindo mar wuon mare. Ramogi FM kucho nyicho winyo ng'ato kinde mokalo gokinyi kasomo weche manyien ni Ken Muga kod Namo Weche. Sani to kuthor winja okuthor winja ahinya, to wantiere kanyo kaluwore kod adwa mana ng'ade matin. Ok olidhro Namo Weche matin, donge? Olidhi? Namo Weche to koro dong nyaka gimoro timre ki yeche. Koro ana wuoda ni en Akuba. In Akuba. Akuba to iwacho nang'o? You can do me nothing. You can do me what? Nothing. Ni? Sewacho. Iwacho? Ero kamano ahinya. Koro nyinga en Ken Muga. Ane jachung weche mar Ramogi TV. Kendo wasebedo kwa tiyo gi Ali Abich Ramogi TV kanyo nyaka ne wachake. Discipline, kido gi tim makare ma Ali Abich abro mana medo jiwo jogweng'ni gi nyithindo duto kata gi familia mamoko bende. Wamed mana sumo paro gi rieko to kaachiel kod kido makamano. Jaduong' no kwarado kama, to en ng'ama sing'eyo kaluwore koda kaka osebedo kwa tudore kod wuode kuom thuolono duto. Gi sani ok anyal wuoyo mang'eny nikech koro tho to seneno, to kanyo ema wachomo waduto. Elo jogo ma watiyogo kocha. Lydia Okeyo ma nyarwa Hambla nowacho ni aor kuyo makende nikech onego beni en bende entie ka, nikech koro mato liel mani dala, to kalore kod mago ma ok nyal geng'o ok onyal chopo. Koro wacho ni mare to nyaka na wacha achiel kachiel mondo kik wach ni ato nyarwa cha en dakwa nene liel mapacho. Lydia Okeyo ni kodwe kuyo makanyakla kod tim mangima matayo weche
Ramogi FM kanyakla koda e bede mamoko mag Rural Media Services. Nyinga en Ken Muga. Erokamano nya Ken Muga nyakwar Perez. Koro yiena mondo akaw thuolo. Koso wero namba 224 donge. Ruoth ni koda e yo duto donge. Ka chwanyore otimore nade? Ojuka gi lwetene donge. Koro kawawe familia ne wageni Ruoth Nyasaye biro bedo kodgi mana kaka noyalnwa. Ka ok aketho kinde yiena mondo akaw thuolo mar rwako gaye marwa. En manyo miyo wabiro ka en bende kendo en be osechung' kodwa kuom yore mopogore opogore. En ma en gi ote mar kambi maduong' mar Rural Media Services. Jotich te mantiere bigepe mopogore opogore. Yiena mondo akaw thuolo mar rwako jatendwa mano Senior J Bonyo. Wuod mwalimu machiegni. Erokamano. Yesu opaki. Opaki Yesu Jokristo. Yesu opaki. Dakane kufayo kae. Wanauru mirembe. Erokamano. Mana kaka Victor Tieno Juma osewacho, an iluonga ni J Bonyo, anajasakwa Kowak. Kowak ni bondo. Ka un koni tuluongo ni loka. Mabende ka wan kocha twaluongo ni joloka. Amor mar chopo dala gi Ali Abich kae, nikech Ali Abich en wuoyi matiyo matek, to jaduong' ma wuon gi ni tang'eyo kochako tuo. Kabich bang' ndalo ka ndalo. Abich tere klinik to tich bende okowe, nikech sama gine klinik to ka gimoro timore Homa Bay kae to chalo county commander ma Homa Bay. Ong'eyo. Otimore Oyugis, otimore Kindu, otimore Mbita dho nam, otimore Sori mwalo kucha, otimore Rodi, otimore Opapo e tong' Migori gi Homa Bay. Abich ong'eyo. Kata bed ni gin Eldoret, kata bed ni gin Kisumu, kata bed ni gin Kisii. Ali wagoni mos makende. Kaw mos kendo moa kuom jotendwa, editorial director marwa Linus Kaikai, jodito duto mag chungo weche manyien, jogo mitiyo godo Yang Mudhoni, Lincoln Jogu, Christine Ojiambo, Ray Polo, Jael Lieta, duto okelo mos margi mar kuyo. Nikech Abich en wuoyi matiyo matek, emomiyo ineno ka ne wamiyo ji mang'eny rusa mondo bi obed kode samoko wuongi. Wan madwa wache mang'eny onge, en mana gone gi mos. To kendo kwayo ni sigana mwasomo kondik kae, to gima ber en ni wasome to wawinjo kendo ka ji wache ni jaduong' ne ng'ama ber manohero dongruok. Wan mana gi kwayo achiel kende ni kik uweye kar jaduong' lal. Dongruok, maendeleo ahinya mar skul miwacho ni nohero no, Ali wang'e ni bro dhi godo mbele. To kendo ng'ato wacho kapa ni en jadole mo wacho ni kapo ni gero gimoro kata sikul ka, obedie kata library, obedie kata laboratory, wan kaka osiepeni kik wiyi wil kodwa, nikech wabende wabro mna chopo, nikech ka en gimoger to en gima ji bro paro ni jaduong' Alfred Abich ne tiyo matek, nohero oganda, nohero dongruok, emomiyo gino gere sikul kanyo mondo konyie nyithindo ma samoro ok kata nyikwaye, ok kata mana nyithi kaedi, to nyithi libamba, nikech en gino manokete chunye kendo nogeno. Wagono mos makende, ji duto moa kaka ng'waka, udhi kod kwe mar Kristo. Erokamano. Aya, welungi mondo luong osiepe kod jofwambo gi keyo mamoko mabedo wuothogo. Ne Mama Jane kod Elsa, mago mine Ali Abich te, gi joka jaduong' Alfred Abich. Gima jatendo osewacho no, an gima dang' an onge gi thocha mar tieko wach donge. Gan gi thocha, dong' aonge go. Koro an bende lo Ramogi FM akelo mos meka ne tim mangima. Ne wagomo ni wabed ka waduto, mak maning'e ni kacha ok nyal bedo nono. Nyajimo Nyuongo, Ugoja Kamolo the Fifth te, Fredi Janam duto, obed James Rabala, Kwasi Wadga Ching Rajabu, obed DJ Vic, obed kata mana Kasuku Rafael, Lydia Kot Nyagagu Mgau, Nyaka Ponja Wini, jogo duto te, migepe duto te, kochakore migao mar administration, kanyakla kod telo mamalo, Masina J Bonyo Selero. Kao kamano jo kanyanam, yena muda kao thulu mara wako jofwambo gi keyo wetewa mamoko, matiyo uto mag fwambo mamoko, tabro kwayo jowage mondo bedi mondo kake kwa bedgi dhungruok mag ji donge. Erokamano maduong' ahinya. Yena moda kao thulu bende mar wako osiepwa mosebedo kodwa ka. Aparo Mama Elsa gi Jane, ne wabiro tarik 26 Desemba ka watimo nu mos. Ne wabudhi die dalani kuom seche malao na 3 kama. Ne wabiro gi wuod pinyni.
dala ka ng'eno osebire mang'eny nong'iyo gi jaduong' kabisa embe nyona ni kawuono obiro ku kodwa kata bende ne en gi schedule modich mokalo. Engineer Rolex Wasonga yie mondi mose jopiny. Moso uni Yeso Paki. Kapok odhi nyime na akwayo jofwambo gi keyo wetewa mamoko mawuok e ute mag fwambo mamoko, akwayo gi muolo duto ni biuru kama chiegni nikech wan kaka jofwambo be nyalo bedo ni kuonde mwatiyo pogore to wan gi riwruok gi tudruok malach ahinya e kindwa. Koro akwayo ni mondo gibi giduto mondo gin bende giwache rabirambi margi. Okay. Nikech ung'eyo ni jatend piny Kenya ni Homa Bay County kawuono, nyawadwa mabende osebedo katimo machiegni gi Ali Abich James Latano nonego bed kodwa ka, to nikech dich mar tich en be oro ote mage makuyo. Nyo en ka nyoro donge nyo en ka nyoro erokamano. Engineer Moso ni Yeso Paki. Akaw thuolo ni mondo wago numbole an kaka osewach nyinga adama na wuoyo e riwruok moro wan godo Friends koriwore gi Royal Media Team. Wan gi gimoro ni Greening Friends. To Greening Friends ni wawuotho e piny mangima kwapidho yien. Koro e lo Greening Friends adwa wacho ni wabro duogo ka wabro pidho yien 1,000 mondo wapar go jaduong'. Koro komiti mar skul kata gi jodala kotel ne gi Ali Abich e lo Greening Friends mano e rapar maduong' mwabro timo. Nyasaye mondo dong kodu. Amen. Erokamano maduong' ahinya. Erokamano nya. Don. Yes, ne jokanyala wedewa kod osiepe gi jokanisa moso no pakruok. An iluongo ni Dolphus Don, atiyo gi Mediamax. Mediamax en kambi ma ochung' ne K24, Milele FM gi Gazette of the People. Ano mamako Homa Bay gi Migori counties. Erokamano uru. Amoso uno opakruoth kendo iluonga ni Kalebanam, an ja Uyoma Rarieda, andiko Kisii County, to siepwa mabende tie Royal Media Ali Abich kachiel kod nyawadwa Crispin wacho ni wakel rambirambi ne jo county ma Homa Bay moloyo Ali Abich, kendo wan kaka jofwambo wachopo mondo wakow jaduong' Alfred Abich. Nyasaye mondo bed kodu. Erokamano. Yeso Pakuru. An gi nyinga iluonga ni Hilary Omiti ma tiyo KBC kata radio Mayienga, joma winjo radio Mayienga. Report from Migori County. Ne Ali Abich nikech watiyo kode e pap, waromo kaka jo field, en mana mos makende mondo ubed mana gi kwe kaka familia. Otherwise go erokamano ne Nyasaye kuom thuolo makama. Ne kanisa maler uganda duto mobiro amoso uno osawre uru kendo. An iluonga ni Akendo Kotieno maja Kibiri, an achiel kuom jofwambo alendo e nyakalondo mar Sky FM. Ali Abich en osiepna, waseng'ere kode kuom muda, kata obedo ni an gi e studio to kana winjo mata koni mondo mi achopi mondo mi akel mos mara makende ne anyuola wede kod osiepe ka achiel kod jokanyada. Erokamano. Osawre uru duto. Mana kamano mane en nyasi mar koe kariyo mogik wuon jafwambo marwa Ali Abich ma e kaunti ma Homa Bay. Ineno jofwambo mopogore opogore wigi owilo gi nyiso unyinga, kata kamano an gi thuolo makende mar nyiso ukenda wuon. Ne en mor mara mar bedo kodu e weche manyien mag Migago. Koromo sa 10 abro duogo kendo mondo akelni weche manyien mag ka gi kacha. Ka kamano gi e thuolo ni wan gi kolo instrumental. Kawuono en gi nyathi nyakach ni kende nikech Stella Brenda nitie Homa Bay. Agna penji koyie mondo akonye miel kawuono. Ka kamano kolo ang'o miikonwa? Jaka Black miel wanyalo yieni ya, lakini jo kanisa kiaka be nyalo yieni miel. Kata kamano awinjo ka ng'ato kwayi Prince Inda moro kanyo mago te waiko ne yie chenro mar mbak ndalo. Ng'ato kwaya Prince Inda. Ing'eni sama kora miel no to wakwayo ja picha kik menya. Oyiele background. Nyanya kach kende mimenyo. Ma oken radio yawa Jaka Black. Erokamano ahinya Kolo, thuolo en mari mondo imiwa mbak ndalo. Erokamano ahinya, nyinga Milton Ochieng, awuor bed go odiochieng' mokwe.